Mag okwach kich ondhi achich machielo ma itudo gi nek magalagala mar apisa kambi mar Wells Fargo Willis Ayieko. Ayieko nokwany ringre tarik 23 dwe mar apar e gweng' ma Nyamninia e kaunti ma Siaya. Jafwambo marwa Effie Nyakidi nigi mathoth. Ndalo manok tok anyuola mar Willis Ayieko puoyo sirikal kendo medo kwayo mondo mi omed ndhi achije miteno gi nek mare nyaka duoko yudre e wi nek makochni. Apisas mag okwach kich e boma ma Kisumu ochako ndhiyo achich machielo. You have stood with us all this time. I don't want to speak. Having been brought in a Christian family, we will accept. But we will still ask questions, but why? Why this innocent man? If there is heaven, Willis is there. It is not done until it is done. Don't rest. Fight it. Kaluwore gi obila, achijno moyange nyinge kaka Frederick Otieno Mondi en jariemb apiko kendo ema noting'o achich maduong' Victor Ouma Okoth mong'ere ahinya kaka Cisco kendo tere kama noteke Ayieko. Cisco yangore ni nogolo omenda mohingo siling 100,000 e simb Willis kokalo kuom bengi mar mbui kama bang'e nokombo ot manyien e gwenge ma Dandora Phase 4 kama nondhiye kod obila kaachiel kod nyiewo gige ot manyien. Ringre Ayieko nokwany e gwenge ma Nyamninia sub-county Mayala tok kane ochwal lipot mar lal mare kochakore tarik 18 dwe mar apar higani. Kochopo sani, achich ariyo osewito ngimagi tok rakruok kindgi kod obila ka Cisco to pod odin e tesend obila. Magi timore e kinde ma obila pod dhi nyime gi timo nonro matut mar fwenyo gino manomiyo neg Ayieko e yo magalagala. Effie Nyakidi, Ramogi TV, Nairobi.